Ageno ni iriyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En morna mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono wagoye mbaka kotenore kod gigo mamulo ngimawa ma bende nyalo mono ok wabed kod ngima makare nikech mwandu mane ma inyalo bedo godo ponono ni ionge kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari nitiere studio ka yiena mondo mi arwake kendo amiye thuolo makende onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kae to kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni bang' ndalo mathoth mokalo. Ndalo mathoth Ruth, amor kawuono ka ni Ramogi penj laktar. En chenro maber ahinya ma puonjo oganda wa weche mopogore opogore mag ngima kendo mag wacho ga ni ngima en mwandu. Koro amor an iluonga ni Levi Onyango Juma, an daktari ma olonye weche go mag tuoche mag dangni mag paro. Kendo sana athoro konyo jogo manigi chandruok mag yorego mag addiction. Kod gigo mwaluonga ni abnormal psychology. Manyiso ni abnormal psychology deal gi tuoche go mag dangni mag paro mamiyo ng'ato behave kata timore e yo ma wanyalo wacho ni ok en kaka onego bed ni ng'ato timore nade behavior. Awuod game kendo ageno ni twak ma kawuono dhi konyowa kendo wadhi konyore gi gigo mwadhi somo kawuono. Erokamano ahinya. Kawuono apani waluta ogwale pige. Gima wacho ni waluta ogwale pige ilonya e weche mag dangni mag paro, weche mag addiction, to mane kama dwani mondo mi wadonje drug addiction. Tiene ni tiyo gi gimoro asasa kata tiyo gi gimoro e yo mokalo tong' kata mokalo kiewo. To ken gimoro amora gini yedhe mamero ji drugs. Doge daktari. Seche wacho ni drug addiction. Watemo wacho ni ng'ato tiyo kode nang'o kata obet nang'o momiyo iluonge ni drug addiction, tiyo marach gi yedhe mamero ji. Tiyo marach gi yedhe mamero ji ntiire okang' ma opogore ma ng'ato kale. Wabiro ng'iyo gi ma piyo kendo yo machuok mondo oganda wa owinji sama wacho ga ni ng'ato tiyo marach gi yedhe mamero ji. Gino matimore en ni iyudo ka yedhe gino kaka kong'o, njaga, ang'o, mago yedhe mopogore mamero dhano. To sama ng'ato chako tiyo kode chande, onyalo bedo ni pok otiyo ga kode, pok nomule, maybe pok nonene, lakini ntie stage mwaluongo ni initiation. Manyiso ni odiochieng' mokwongo ma ng'ato nodhi motimore nade otiyo gi yadhno ero. Koro initiation ni inyalo kele gi gik mopogore opogore. To gigo manyalo kelo initiation en kaka availability kata yudruok mar yadhno mamero ji ma ng'ato tiyo godo. Koro iyudo ka sana kendo stage mokwongo mar initiation no ng'ato chake kapod en rawera kata ka en ng'at matin kata en nyathi, ng'ato nyalo chake at any stage. Kata mana joma dongo nyalo bedo ni pok ni madho ga kong'o, lakini koro isedhi misomo michope mbalariany mitieko miyudo tiji moro, koro pesa moro osechako donjo, tineno ga ka ji wacho ni we wadhi wagone dendwa mos kamano tidwa ni mondo idhi tim ang'owa idhi chak. To mano e stage mokwongo ma addiction chakre. E ot kacha chande kaka wacho ni availability, manyiso ni kong'o no yudre e ot. Ing'ama janyuol kik iket yath mamero ji, kata bed ndawa, kata bed kik ibed ni nyathini ma kijana matin no imiyo ga siling 50 inyise ni dhi omna ndawa kang'owa. Gino chieng' moro nyalo miyo nyathino nobed gi shida moro manyalo kelo shida mang'eny sana, kendo manyalo miyo nyaka ichakori koro iti gi pesa mang'eny sana mar thiedho nyathino. Nikech availability cha ema miyo nyathino nyalo chako initiate gino. Reason mar ariyo ma miyo ng'ato nyalo initiate drugs and curiosity, kata gombo ng'eyo ni to gini timo ga ji nade. Nikech oneno ka baba samoro bilo ga gini to biro ot kachalo kamae, kata oneno ka ng'at moro akale wang'io kacha, kata wuotha kode supermarket to neno kumiuse ang'owa iuse kong'o go ego, kata oneno display no ero, tiyudo ka koro pache wacho to giki miuso moket maber gi gini ka ng'ato madho to timre nade. Mano nyalo kelo mano. Kendo mar adek bende en peer pressure. Manyiso ni ng'atni nyalo bedo ni en nyathi sikul mochope mbalariany kata manene high school kacha chande, to ntie kaka jomoko kata mbesene moko nyise ga kaka gin gisetemo gino to nomiyo giwinjo kamae kachal kama, kata winjo ka wiye wacho ka ni nilisikia niko hai. Koro ng'ato wacho ka ni hai ni tabende ere kaka hai ni ofilga. Tiyudo kamano miye jinyo kata gombo mar dhi mondo tem. To mane kaka initiation chakore. Koro initiation inyalo kel gi gigo
mopogore opogore. Bende stress be nyalo kele. Ng'ato wacho ni kaka jok madongo, ng'ato wacho ni stress moro maki ot kacha kata gi min ot kata gi nyithindo kata mar pesa, school fees ang'o, tiyudo ka ng'ato wacho ni we enda dhi go chupa achiel moro timre nadi, ipunguza stress kata oyawni wiyi. Iyudo ka mano ng'at mang'ongo mane pok ochako ga kata madho mane pok oketo kong' e dhoge dhi to initiate ang'owa, o initiate gino. Koro shida mar ariyo bedo ga ni stage mar ariyo inyalo initiate kong'o, njaga, ndawa, gik ma opogore opogore kwe. Aeto iyudo ka kaka nomiyo winjo kaka pachi maybe kane in gi stress in ng'at mang'ongo, iyudo ka seche mane imer kata mane gino donje pachi chande, stress no wiyo wil go matin. Koro iwacho ni kong'o nomiyo stress ni wiyo wil godo, to njaga ni eto nyalo miyo ang'o matimore pacha. Koro ichako experiment, ibilo njaga, ibilo kong'o, ibilo ndawa, ibilo heroin, ibilo cocaine, ibilo mogoka, ibilo mira, gigo ng'eny, ibilo kuber, yedhe mamero ji ng'eny ahinya. Ichamo gi kata chavis chai, kete dhogi iyudo ka chavis, nitie mo maluongo ni chavis. Abro wacho en tumbaku, iluongo ni chavis. Dhano kete dhogi kaito nyunyiza mos giwinjo ka pacha lokore. Koro experiment gi gigi duto, kuber, chavis, ndawa, njaga, kong'o, duto, heroin, cocaine, idwa ni mondo itemgi. Aeto bang'e baadaye koro idonje social use. Manyiso ni experimenting chani setimo mi identify. Iwacho ni chavis chaka na kete dhoga nadiyo moro mok ber. Nikech mano to timore ga kata yano kaya kata gin moro. Gin gi side effects. Kong'o chaka na madhe ok nahero kaka nomiyo ok anyal wuotho maber, ok anyal nini. Lakini njaga cha to naneno ka kendo koro iwacho ni social use cha manyiso ni ing'eyo ni mane ma ber kodi. Koro mane michako tiyogo e social use. Manyiso ni kudhi e party sami wuok e tich chande kine gari kacha kapok ilori donji ot, iyudo ki iywayo njaga moro kata iywayo kata chupa moro in godo, ikalo kumoro imadho. Aeto gino koro social use kanyo ochako donje dendi. Ni initiate ne pok itiyoga kode. Experiment ming'eyo ni mane midwa tiyogo. Aeto ichope social use koro iseng'e ni mane midwa timo nadi. Sami chopo kanyo no, mane kaka addiction temo medre nadi. Abro tere mos nyaka ang' wachop kuma koro ng'ato donje addiction, makoro wacho ni ma en tuo. Regular use number 4. Manyiso ni social use cha iyudo ka koro ok en kadichiel. Ok en kani an gi stress we apunguza stress. Koro sasa ma stress omaki ten ga ni kong'o. Sasa ma iwinjo ka gimoro ok dhi kodi maber ten ang'owa kong'o. En gima koro iseng'eyo nyaka kuma kong'o no inyalo yude kata inyalo timni delivery nyaka e ot. Ing'eyo kuma in koro isebet customer. Isebet customer mar ng'ato mong'ega ni ng'ani kaseneno to JD emwamiye, ng'ani kwaseneno to ma emwamiye, ineno. Ka en njaga cha tisebet nyaka gi jogo moluongo ni pedla makelo ni. Ing'e kuonde minyalo gole njaga kae gi kacha nikech ng'at manie social use cha to en kata kuonde migole gigo maybe mana mbesni ne mano puonje kae manyise ga ni dhi kacha. Koro sami sebet miseno ga kaka isechako bet kata mana osiepeni lokore, chako lokore. Osiep jok mane in ga go ka tich masoba mang'ong'o, iyudo ka koro in jok miwuothogo gin jok matiyo gi yedhe mamero ji ahinya. Obed nyathi sikul kata obed iyudo ka nyathi cha samo biro e ot kacha kata jok malime kata osiepene malime ok gin jok mane gibiro ga ni gitimo tuition kata ni girevise kata gin jok moko ma oloko siepe. Iyudo ka gin jok moko ma koro in kaka janyuol ichako chich ni to yawa Otieno to siepeni gi to tinde chal nade. Iyudo ka personal hygiene mar ng'ato kata ler mar dend ng'ato iyudo ka be koro osechako dok piny. Ka en nyathi, ka en ng'ama dichuo, ka en ng'ama luokruok mare kaka noluokore osechako timre nade. Mano regular use. Ng'at ma koro en onyalo madho kong'o to donje gari ochako riembo. Manyiso onyalo drive under influence. Police chunge koketne alcohol blocha to iyudo ka otimre nade. Omer. Mano ng'atno mosechopo regular use. Kowuok kanyo to koro wadhi e problematic addiction number 5. Manyiso ni problem use shida koro osechako donje dendi, osechako donjo e familia mari, osedhi e tiji. Iyudo ka tich kacha chande koro boss mari oseng'eyo ni ng'ani koro iluongi ni jakong'o. Ng'ane merga. Boss mari nok ong'eyo mano sama ne in regular use kata ni in social use. Lakini koro oseng'eyo. Skul kacha chande nyalo ga yudo ka nyathi koro nigi absenteeism, ok odhi skul. E ot kacha chande iyudo ka koro
tije kaka responsibility mari kaka ng'ama miyo kata ng'at madichuo osechako dok piny manyiso ni chiemo kaka nikeli ot, nyithindo kaka ninyiewo negi gik moko, school fees kaka nichulo, koro iyudo ka responsibility cha manyiso ni pesa mang'eny donji kong'o. Aeto time midhi manyo go pesa no bende kong'o osekawo kata njago osekawo manyiso ni iyudo ka time no koro pesa bende kata mana donjo cha be koro ok donj kaka ne donjoga kane pok idonji gini. Mano problematic use osekelo problem e dendi, osekelo problem e anyuola mari, osemiyi warning ka tich, osekelo problem e somo kata e somo yudo ka koro performance mar nyathi ka en e mbalariany ose reduce, miriambo donje makoro nyathi in pesa igoni ga simu every now and then, or pesa maka mai or timo kama kamae, to pesa ni kuma dhi e bende okitimre nade ok ing'eyo, pesa chako lal yot kacha chande. Ka un gi kijana kata mana jaodi nyalo kawo pesa ni nikech odwa ni mondo dhi oyud gang'owa, to mano problematic use. Ae kore kwachope stage mogik mwaluongo ga ni addiction, manyiso ni shida ka koro gin gik mok nyal pandre, gin gik manenore. Ka en njaga, mostly kidwa ga ng'eyo ni ng'ato osedonjo addiction mar njaga, ibiro yudo ka koro ler ma wawuoye cha koro onge kabisa, olil saidi. Iyudo ka koro miriambo cha koro ng'eny, onyalo bedo kata nodonje kuo. Ka en ng'at mane dhi tich, warning ka nosemiye problematic use kacha chande, noseriembe tich, manyiso ni ng'ama no employee cha noneno ni ng'ani odhi ketho na organization, kata odhi ketho tich, kata odhi timore kama absenteeism e tich ne ng'eny motimre nade. Koro irit gino mwaluongo ni rock bottom, manyiso ni gicha otan ngimani upside down, makoro gino minyalo timo otimore nade onge, lakini nitie nikech wabro ng'iyo kaka wanyalo wuok e yo machalo kamano. Daktari, ipimonwa kacha ni nitiere gik mopogore opogore manyalo miyo ng'ato bedo initiated, momiyo ng'ato nyalo donjo e weche makamagi. Kuom ranyisi availability, ineno gigi kata nyathi romo gi gigi mayot machal nade. Ka jonyuolo iketo stock e ot mar kong'o kata mag yedhe mamoko mamero ji yot mondo mi nyathini otem obed initiated. Ipimonwa kacha ni samoro ng'ato nyalo bedo kod stress, mabende oparo kata ka nosebedo initiated to dwa ni mondo mi obil mondo mi otiekne stress kata mondo mi obed mamor. Gima daher mondo mi pimno daktari, ni seche ma ng'ato tiyo kod yedhe mamero ji to winjo ka gini miye mor, to winjo ka gini samoro miyo feel better, chandruok biro gi okang' mane, chandruok bedo kanye, nikech ma ane en ng'ama ok nyal nindo, ma ane en ng'ama onge gi kwe, ma ane en ng'ama tiere kod chandruoge mopogore opogore, obedo initiated, otemo odonje social use, owuok e social use moje odhi e stages ka duto to samoro bende ok ochopo makoro en addicted, nikech ok ang'eyo ka ji duto te bedo addicted, to o feel good, gini koro miyo koro owinjo maber. Mokwongo en ni ji duto nyalo bedo addicted, everybody nyalo bedo addicted. En ga ena ni difference, pogruok mantie en ni jomoko bedo addicted mapiyo ahinya, jomoko kawo time. To mago nitie gigo mopogore opogore momiyo mano timore. Ang'o momiyo ng'ato chake kawuono to en next year kata higa mabiro en omake matek ahinya. To ng'ato bose beta kamadho konge ni nyaka ne ochak kama to obedo jaduong' to pod omadhe kamadha to maisha ne dhi mbele. Nitie factors mantie mabe wanyalo gusia baadaye. Lakini kama ndaduok penjo, en ni penjo ni gini samo chake mo initiate cha owinjo maber, donge omiye mor, owinjo ka stress cha onyalo nindo, stress cha dok chien, to kara shida ni kanye. Shida nitie ni yedhe duto mwatiyo godo mamero ji gin gi chemicals gini nego kong'o, nitie mwawanyo ni ethanol. Ethanol no nigi compound moro mwaluonga ni ADH, acetaldehyde. Gino samo donje obwongo mari, nitie kaka orocho obwongo mari, obwongo mar dhano nitie kaka kong'o no, toxin mane kong'o cha nitie kaka orocho obwongo, toxin mane njaga cha nitie kaka donjo obwongo kacha moro orocho. Nikech sasa miketo gino ma foreign, kata wawach weri kata gi yedhe mamero ji, wawach kaka Panadol, mimi yami ani pain killer, donge makweyo rem. Nitie kaka yodhno kisemuonye, nitie kaka odhi tiyo marem cha iwinjo ka koro rem no timre nade dok chien. To mano e gino matimore. En mana ni daktari mami Panadol cha oriek, obro ndiko ni kacha ni gini muonye 2 didek kuom ndala diwa, bas itimri nade iwe, kik idhigo kamano. Shida mar mae ni ng'at ma uso nige e bacha ok bi ndiko ni gini madhe okinyi glass 2 aye tichaki madhe next week kimadhe ke koro control cha iyudo kotimre nade. To gino gimora mora mabiro ng'enyne biro gi shida mare. Ber mang'eny wacho ga ni nang'owa
chandruok donge ginyalo kelo chandruok ber mang'eny nyalo kelo ber mang'eny chandruok mang'eny chandruok mang'eny koro gima miyo mano bedo en ni sama gini osedhi mogo obwongo ni nitie kaka okelo changes e obwongo mar dhano kendo sama okelo changes chande morno ibro winje kendo ober sana to morno kaka imedo winje kong'ono nitie kaka omedo mor nikech ng'ato nyalo bedo mamor kata ometho kata otimo ang'owa kata ometho lakini sama imetho cha tiyudo kimorie saidi kong'ono biro biro maroch ability mari kata in kaka ng'at ma dhano kaka inyalo mor ki in makoro kong'ono timre nade onge manyiso ni compounds mane kongo maknaga maka kanyo daktari compounds gigo mantiere kongo ni ema wawuoye kaka odhi to rocho obwongo kaka obwongo tiyo onyalo bedo no mori yes onyalo bedo ni iwinjo maber kendo iwinjo in high kaka ni daktari wacho cha to nitiere kaka rocho functioning mar obwongo kata kaka obwongo tiyo odhi roche nango ndalo mang'eny odhi timo obwongo ni nade ponono ni koro idwa dhi ahinya ibro fwenyo na ni gini to koro tera ahinya gini tera saidi ere kaka inyalo mako break kata ere kaka inyalo wacho ni stop kik dhi mabor nyakora Ramogi Ajwang kik isudi kidenyi mar ariyo kadwa no bai kata matin. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e Badwa ma Thika kod Badwa manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds.
Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Seche moko ni wakwayo wegi tijegi mondo gimiwa pesa moro matin mokwongo mwanyalo ng'iewo go material kato koro modongo to wabiro tieko gi chopo gi mekwa koserumo to wamiyogi. It's just that ok ginya biro mondo ginini. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wacho ni ngima en mwandu, en tiyo maracha gi yedhe mamero ji. Daktari pimonwa ni gini donjo ga mos. Gini donjo mos. Chopo kamoro makoro obuongo ni kata tonde mag wi ok tiyo makare nikech gini odhi moketho obuongo. Kanye mane wantiere daktari kane pok wadhi e yweyo. Obuongo nigi chemicals mage, kongo nigi chemicals mage. Sama gigi ochopo nitie kaka girochre. Dopamine ni obwongo. To dopamine en waluonga ni happy hormone. Manyiso ni en hormone mamiyo wawinjo normal. Mor, winjo ka in normal. Samo kongo donjo cha, oketo dopamine mang'eny moingo mar obwongo cha. Aeto nego obwongo kuom golo dopamine mamare maketi mamor, to mago biro gi yedhe duto mapogre mamero ji. Koro yudo ko dopamine flash ma kongo kelo chande, kose nego mar obwongo ni manyiso ni mondo mi awinj ka normal nyaka med dose. To medo dose no ema miyo dose medre makoro chopo kuma koro gini overwhelm ng'ato. Njaga same concept. Njaga bende gigi duto nitie kaka toxins magi kele dend ka ketho ratich obwongo. To kose ketho mano to koro overtake makoro nyaka depend kuome ekiwinj ka in ng'at mangi mimi neno kata nyalo bedo ni en daktari matimo mayengo to konyal donje theater kapok ogolo lo okonyal perform ka en electrician okonyal tudo balbo okonyal timo tijeno kapok otimo ang'owa ka en fundi magero ot iyudo ka kumbigere ot cha en gi chupa ne oketo kidi to ineno ka en japuonj kata jopuonje madhi e skul ipenjri ganto japuonj ni to dhi e skul komer nang'o japuonj no ok nyal ga tiyo tijno koko keto kong e wiye nikech mane new normal wacho ga ni new normal pachi gi dendi osezoea. Mar ariyo mano koro obwongo dendwa ni bende iyudo ka samitiyo kode ahinya cha samu kitiyo kode makoro isechopo stage 6-5 nitie gigo michako kokitiyo kode to waluongo ni withdrawal symptoms mawinjo ni iwinjo ka gimo kingi iwinjo kituo to mane tuo mamako ng'ato manyiso ni kokamer kata kokamadho kong'o atetni wiya bara okanyal nindo iwacho ni samoro imadhe tiyudo ka koro iyudo usingizi moro nindo maki nindo maber. Samo kitiyo kode chakore yudo kokinyal nindo kabisa. Appetite mari okinyal chiemo nyaki tim ang'owa nyaki madh kong'o no ero. Njaga kitiyo go ahinya iyudo ka ng'ato koro eno ero mana chiemo motimo sukari chapat gik mandas machalo kamano chiemo malong'o monyalo chamo chande bende onge to gigi kata chamo gi kamae onyalo chamo gi mang'eny lakini dhero bodhero iyudo ka to nyathini chamo ga chapat apar tang'o momiyo ena randere dende ni dogga mana piny manyiso ni njaga nigi gino mwaluongo ni THC delta 9 tetrahydrocannabinol mane dhok waduonge go mar medical term. Delta 9 kodonje dendi mar THC mar njaga no ero o reduce sugar levels mag ng'ato ma samo reduce sugar levels kande glucose ka tiyudo ka koro dendi itisha mondi miye glucose itisha sukari emo mina no ka ng'at mamadho njaga ahinya ohero chiemo go motimore nadi kimiye chiemo ma onego beno chamo cha to bende oonge go gi appetite mochamo go chiemo chande mago iyudo ka ne kanyo samoro iyudo ka nyako madh njaga ne cha eko chiem nikech kapoko madho njaga ne no to appetite otimre nadi onge. Koro mago gin gigo kaka gigi bro rocho tich mar del
withdrawal symptoms nitie mathoth. Inyalo luya tuchni gotieno kinyal nindo, ichwer luya samo kimadhe cha iyudo ka nyaka kori kata en mana sadi cravings iyudo ka ng'at ma madho ndawa otieno kore ko chungo minot dhi omna ndawa ka ng'ane to en sa uchiel otieno ineno. Koro mago gin sama wachako time cha to pok dendwa ochope kiwango no kendo mit ahinya, lakini kaka wamedo tiyo kode iyudo koro chodele yo machalo kamano to kelo shida gieki. Shida gi kosedonje owacho ni ng'ato timre nadi, ng'ato tuo ng'ato to koro mano en tuo mar addiction osedonje ot kata osedonje dend ng'ato. Daktari waneno ga okang'eyo kiseneno cases ma samoro jomoko nobedo initiated kanyakla gichako tiyo kod yedhe mamero ji, nyalo bedo kong'o, nyalo bedo njaga, onyalo bedo gimoro amora ne gibedo initiated. Yudo ni ng'ato achiel obedo addicted ma ok onyal function kata ngimane ok nyal dhi nyime kapo nono ni ok oketo gini e dende, ok oketo gini e system. To ng'at machielo to dhi adhiya nyime, yudo kata ka en riembo to riembo dhi adhiya tich kod weche ma kamago. Ang'o jomoko bedo addicted to jomoko ok bedo addicted. Ang'a timore systems mag dhano. Mokwongo en ni kaka wacho ni ng'ato ji duto nyalo bedo addicted en a matter of time donge. To koro kwang'iye kamano ero nitie gigo ma kaka iwachono mamiyo ng'ato bedo addicted mapiyo to ng'at moro kawo maybe time malach kata ok bed addicted. Mokwongo en gino maluongo ni predisposition, genetic predisposition, manyiso ni kong'o ni oringe anyuola. Kane kwara jakong'o baba wa kata nera moro ne jakong'o, manyiso ni anyalo inherit those traits from anyuola momaka makoro an odiochieng' makwongo mamadho kong'o chande mar ariyo tiyudo ka koro osemaka nikech en gino mane en remba. En kaka tuoche moko giwinjo ga ni diabetes ni ang'o ni ringe anyuola, mano kong'o kod addiction. To addiction ringe anyuola e yore mopogore opogore. Inyalo ka kwarwa ne madho kong'o to an njage makoro biro omaka moingo gigi ok ochuno ni koro nikech kano madho kong'o ahinya to koro abe nyaka bed addicted ang'owa e kong'o. Mar ariyo nitie nyithindo minyuolo kosemer chuth nikech miyo ne tiyo gi kong'o kane ikano pek. Nyathi chamo gimichamo sama in gi nyathi e dendi kata daktari kata mana gaina midhi ganeno cha bro wacho ni weri gi yedhe matimore nade mamero jigo we tiyo godo. Koro en gino maringo sama miyo pek to tiyo kod yedhe mamero jigo eko tiyudo ka mano bende kelo shida nikech nyathi cha en owuok ka koro en kong'o nosega donje dende. Koro odiochieng' mokwongo mobila cha tiyudo ka odonje kabisa. Mar ariyo in gima wach moro hapa ni mana to kwa bi discuss sanyo kwa bi wuoyo odiochieng' ma kawuono nikech wacho ga ni biero kata placenta nitiere ga kaka chungo gik monego bed ni chopo kuom nyathi kod mago bok nyal chopo kuom nyathi nikech iwacho ga kamano daktari. Koro mano hapa ni waten gi kidi matin wabro goe mbaka odiochieng' machielo. Kata kamano aneno ka saringo matek mokalo nitiere kuonde mana dwani wamul moko waweyo ni seche ma ng'ato oneno ang'o kuom jogo mantiere machiegni kode. Nyalo bedo nyathini, nyalo bedo jaodi, nyalo bedo chiegi kata chuori. To idwani mondo mi ing'e ne kosebedo addicted kata osechako tiyo marach kod yedhe mamero ji, ibro ng'iyo ang'o kata ibro fwenyo na di ng'ani osechako tiyo marach kod yedhe gi. Kae to kik wiyi ni wantiere kod kidienje ariyo mag ji. Kidieny mokwongo ma onyalo tiyo godo sana to ok make. Kidieny mar ariyo mabro make ahinya ma jogo ma gini ok make ok obed addicted to tiyo kode marach. Koso mano onge problem. Miwacho ni kaka seneno kanyalo wacho ni nitiere gino ma addiction ok nyal mako. Kaluwore gi science mar addiction kwang'iyo gigo kaka dopamine flash gi kaka ng'ato dende respond gi gini gino manyalo wacho en ni thuolo ma ng'ato chope addiction cha ema nyalo bedo notimore nade opogore. Luwore bende nyaka gi environment mar ng'ato manyiso ni kaka wawacho availability chande. Ing'e ni nitie ng'at ma en gini ok oti godo asasa nikech samoro koyude kamano maybe access chande odok piny kamano. Koro manyiso ni bro kawo thuolo mang'eny mondo ochop kuma addiction chande. To opogore gi ng'atno ma en gini en okinyi maybe min gi use
kata dane chwake dala kacha chande. Koro manyiso ni en gi gini kae ma onyalo ga madhe sasa duration chande. Mano koro wang'iyo environmental factors mamiyo ng'ato. Mara ng'wen bende wanyalo ng'iyo mental health conditions mamoko. Mental health conditions mamoko gin gigo kaka tuoche mopogore opogore mamoko mag dangni mag paro. Manyiso ni ng'ato nyalo bedo gi depression. An gi depression to in ionge godo. Kwachako madho kong'o kanya achiel, iyudo ka an man gi depression niendi anyalo chope addiction stage chama piyo mopogore kaka ichope nikech an samora tiyo kode mondo athiedh depression mara man go cha to in ing'eni ionge gang'owa gi depression kata an ga anxiety moro an ga gi luoro moro makawinjo komaka tada ni mondo adhi atim nadi adhi amethi mano kasechopo e kiwango iyudo ka koro pogruok ni an gi condition to in ionge go cha nyalo miyo an achopo kacha piyo mopogore gi kaka in itimri nadi ichopo kanyo piyo. Koro gigi gin mopogore opogore manyalo miyo gigi timore kamano to mano luwore gi ng'ato kiwango motiyo godo anyuola moaye ka en gi gino mwaluongo ni fetal alcohol spectrum disorder ma wang'iyo kanyo ero tiwacho ni mano to chiemo wabiro biro wuoye chiemo wabiro wuoye fetal alcohol spectrum mane ma wacho gano luongo ni FASD ma konyathi nikech mama konyathino mano chiemo wabiro wuoye mondo bende wapuonj mine ang'o momiyo wawacho ni gini nyalo timore kama endi koro mano kaka nyalo duoko penjo no ero gino mamiyo ng'ato yudo stress exposure to stress past trauma ka ng'ato nitie gik mano kale kotin ma koro chando pache kubiro bedo ng'at maduong' manyalo miyo addiction make mapiyo ma oingo ng'atno ma en nodak adaka ma onge gik mano kale chande mago bende nitie ruth Nagombo winjo ranyisi makineno kuom ng'ato tinyalo chichni nyaka bedie ni gimoro osebedo maracha kata kamano wabro ka uyeyo ka waduogo to wang'iyo signs kata ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni ng'ani osedhi ahinya ng'ani osechako tiyo kod yedhe gi maracha. Daktari wacho ni thuolo ema nyalo pogore to kapo nono ni ng'ato bedo exposed to nyalo yudo gigi e yo mayot entiere kod thuolo mar kata entiere kod condition moro bendo nyalo make mayot mokalo to onge ng'at ma ok nyal bedo addicted e gima Dr. Levi wacho ni ji duto nyalo bedo addicted. Ka ng'ato osebedo addicted, ibro fwenyo nade? Ibong'e nade? To kisefwenyo nego beni timo nang'o? Kidieny mar adek dhi bedo mari nyakora Mugi Ajwang'a. Kidieny mar adek adwani mondo mi bed thuoli penjo duto te madiher penjo kotendore kod tiyo maracha gi yedhe mamero ji. Producer naboka uch simu papechwa. To kokawo kiki ng'ad simu wawa kode bocholo na simu kendo wabo wuoyo e yo makare. Weche mag relapse oseyud ni ji nyalo relapse nang'o? Kiki dhi mabor nyakora Mugi Ajwang'a. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed.
Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Ogai mar Doho Martha Koome en achiel kuom jotelo mowuok oko ka jiwo ni omenda mag basari duto nywandi agulu achiel ne keto somo nono maonge chudo. Obilo singo mich ne ng'ata mabiro fulo kama Collins Jumaisi nitie bang' kanyo ringo kowuok e sel mag Gigiri kama ne ogeng'ne kaitude gi nek mar oganda Kwari. Digi medo wako kich otin an kura sechame diriyo to kanene aonge kode to iriemba kuro kang'eyo ni to itimo nang'o. Dongo mayudo pes Inua Jamii ywak ni pesa no gikaw kuonde maboyo matamogi chopoe. Intiere kod penjo mora mora wasaya online inyalo go simu mondo mi penj Dr. Levi weche mag tiyo marach gi yedhe mamero ji. Daktari ne wacho no donjo musa kendo seche ma odonjo no moro kibing'eyo ni odonjo biro nena ni en gimoro mamiyo iwinjo mamor, en gimoro mabiro miyo nindo teri kapo nono ni nindo yande ok teri. Kaka daktari wacho bende ni chal ng'ama escape reality kati dwani mondo mi ringi kotenre kod samoro msigo kata ting' ma intiere godo. Seche ma ng'ato osedonje gini matut daktari ng'ato biro ng'e nade ni ma atokore sitio kode marach kata ma atokoro osebedo addicted. Ranyisi mage gik mage makineno kuom ng'ato to nego beni chich. Miriambo mosase riambo sana yo modwaro ne yudgo pesa modwa dhi yudogo yadhno ero onyalo donje kuo moro mochako kwalo pesa ot kanyo ero koro iyudo ka en mbekni ne mang'eny en around kako nyalo yudo pesa modhi timre nadi lil mar del kata neglect mar del mar ler iyudo ka ng'ato chako bet molila lila ma ok ong'ire kata ngima mare kata kako bedo iyudo ka seche ne kata ka en ng'at mane duogo ga ot chon kata mane biro ga ot mapema iyudo ka koro seche ne mag duogo ot chande bende time mo spend gi familia mare bende timre nadi odok piny performance mare ka tich kachi nyalo yudo ka oko perform tich kaka no oja perform gande iyudo ka en gi appetite change moro nyalo donje makoro ng'ato chiema ahinya kata ng'ato appetite chalal oko yud chiemo modini maber to luwore bende gi yadhno ma ng'ato tiyo godo e sechego eko mano kabiro kanyo nindo nyalo chako bedo ni shida ng'ato ok nind maber unindo ga kode kitanda katudo mana kolokre kato nina obet kanyo ni manyiso ni insomnia moro osechako timre nadi osechako donje ka en nyathi sikul performance mare dok piny iyudo ka hello yina kausi hello penj laktar machiegni oyimore urukanya zimo nyongo gi daktar oyimore ahinya machiegni ana tiyo biro kawuok Kisumu apenjo daktari kama Kande mar paro kata paro mang'eny kendo tudore gi pod mago chuny ng'ato ng'ato nyalo paro mang'eny mago chunye pod mago chuny ng'ato kelo dang ni okang'o ka daktari oyudi maber awinje openjo panic attack ni dangni mar paro bende nyalo kelo ng'ato nyalo paro ahinya ma dho chunye chak podho panic attacks ikelo gi gigo ma opogore mang'eny mostly kendo mang'iyo ga ahinya en trauma kata abuse but ang'eni chieng' moro maybe wanyalo yudo time mondo wawuoye panic attack maber otherwise tiyo gi yedhe mamero ji gi kelo shida mang'eny e dend ng'ato to kuom achiel kuom shida mag tuono kelo ma kong'o kelo e dend ng'ato kendo kwang'iyo kong'o en tuoche gin shida go mag heart mag adundo to mano inyalo kele yo mopogore nikech
nitiere kaka cholesterol nyalo dhi to build up vessels mag heart go eko. Kose build up tiyudo ka koro tuoche gigo kaka mana blood pressure donje, iyudo kaka dundo gwere mo gang'o donje, to mano nyalo kelo ne ng'ato gigo kaka high blood pressure, cardiovascular diseases moko be nyalo chako timore nadi, nyalo chako donje. Koro mago e kaka kong'o nyalo affect adundo ng'ato, to kiyudo ka mano ero bende nyalo gadhi makoko thieth condition no, to nyalo kelo gino ma waluongo ga ni sudden death, manyiso ni ng'ato nyalo yudo heart attack ma tho e kanyo ero. Koro ageno ni mano nyalo duoko penjo neno ero, ok wanyal wacho ni en podho mar adundo, but okelo shida. Ok wanyal wacho ni en kelo panic attack, but okelo shida ne adundo, kaka adundo tiyo e yore mopogore opogore. Antiere kod Jack, hello, penj laktar. Maino ngani Jack Ochieng. Machiegni Jack. Kaya Migori County. Apenjo laktar niya. Inyalo bet ni madho kong'o mang'eny ma kichiew gokinyi to iduma kong'o gokinyi, mano ang'o momiyo? Ma koro ng'wechi fuonde ni duma kong'o. To ni madhe nyoro, to samoro ndalo ariyo ndalo adek pod duma kong'o ni. Debede ni ang'o matimore? Kamomiyo matimore? Kong'o, samwa madhe, metabolism mar kong'o timore e liver. Now, regruok mar kong'o timore e liver. E chunye. Koro, gima timore ga niya, 90% mar kong'o mwa madho cha, owuok kaka luya, owuok kaka lach, kata ng'at mo madho kong'o kodhi mola e cho, miyudo kanyo chono duma, tik moro ma en go chande. Ting'eni sama kong'o wuok chande, sama wuok kaka waste product cha, owuok gi muya moro bende ma koro opogre kata gi much kong'o manyi madho cha te. Muya mok ber ahinya. Ong'we kabisa. To 10% cha dong' ga e lungs, ma koro kata iwinjo ka ng'ato wuoyo, tiwinjo ka dhoge dum ang'owa. Koro dum mar kong'o no, mano to en gima nyaka bed kanyo nikech gini ikete dendi, to excretion sama koro ilayo, sama ini brut chande, to wuok as waste product mar ang'owa mar kong'o mani madho chande. Emomiyo ng'ato kata nyalo madho kong'o sani, to ang' iwuoyo kode sang'wen tiwinjo ka pod dhoge tim ang'owa, nikech 10% chande, to en obedo biro kaka doke lungs kacha koro ginene, to mane makelo nyaka those lung infections makoro biro ni mag lungs, cancer gang'o cirrhosis. Koro ageno na duoko penjo no. Iduoke maber mokalo nikech odhi temo wuok e del kaka luya, kata kaka ng'ato olo pi, kaka ng'ato layo, koro owuok ena kong'o no owuon. En mani koro iwacho ni owuok kod tik moro ma ok en mani soe godo cha. Process ma be owuok ka metabolism kande, yani koro owuok gi toxins moko bende, maybe chiemo manye chamo ang'o go eko. Ageno no yudo konyruok. Pod aneno ka waya online kendo simbe medo donjo. Kik ibed gi thuol gi luoro kata matin. Gwaga simu daktari biro duok. Seche ma waseneno ranyisi gi daktari, mineno ka gima koro ng'ani ok nyal function koko madho kong'o, kata ok otiyo kod yedhe mamero ji. Ere kaka thothne onego bed ni konyo ji aina gi? Nikech ka ng'ato osechopo ni ok onyal function, ok onyal dhi tich, gima ne osechako bedo kethore. Ma ok en kama ber. Kata kamano kapok iduoka yiena mondo mi akaw simb Jacqueline. Jacqueline, hello, penj laktar. Yes, Ruth, ber. Beranya machiegni? Nadwa penjo niya, endi nitiere new model ma team tiyo godo, magi absorb alcohol, symptoms ama ata cotton, gimanyien, and then there is a way magi insert through the anus. So, koro kainani, what effect does it have? They all affect the organs. So, how will you know ni nyathini osebet ka tiyo gi gini through that insertion? Ere kaka mano as a parent ama as somebody inyalo ng'eyo nade ni nyathini to otiyo with this one, nikech okipi winjo harufu no, but there is a way be iwacho ni ano endi miyo kong'o no odonje e dendgi piyo kendo gipik sana haraka. Koro penjira daktari ni tairano effects ge, how will you know ni nyathini osebedo ka tiyo gi gini in that other way? It's a new model masani mo odonjo.
Amor mokalo ni Jacqueline obringe hapa nikech en gima wasebedo kata kwa wuoye gi producer na papechwa ni ma en gima onego beni wa address, ma en gima onego beni wa wuoyo. Masani nyithindo kawo kata cotton kata tampons to gi kete kongo to ywayo kongo kato gisoyo kuonde gi mag losruok. Ahinya korka losruok maduong'. Amor Jacqueline okelo penjo no daktari mulna ka mana matin no. Anya wacho ni ignorance ema bro hinyo nyithindwa. Nikech dendwa kako chwe entie kuonde moko nego beni wakete gik moko. Koro magi gik manitiere to ok wawach kata mana kata kwa wacho ok wabiwacho kata kongo kende. Yedhe mopogore nitiere kaka sani dhano make sure ni gigo donje dendgi. To ena kia mar nyithindo kata kia mar joma tiyo gi gigi nikech sami dhi kao gimoro kaka kongo iketo kar losruok mari bruising is guaranteed bruising hinyruok nitie daktari maknago kanya kawie simu moro ka kapok olal na kata obro kawo kar hinyruok kanyo mak halo penj laktar Ruth Salimore. Ui mona enya mak machiegni. Ero kamano ma penj laktar. Kamano. Nitiere mino mandoko ga nyithindo gi nyasore. Ka gin gi tuoche moko mamako dendgi. Nitiere moko bende pita gi nyasore. Ma bende kelo negi chandruok. Ka pod gitindo. Manyalo miyo gibedo gi chandruok ka gibedo gi madongo. Ero kama na enya wabudok chien korka ignorance kata. Kore wacho ni ignorance kia mar oganda ema bro kelo nwa hinyruok mang'eny. Gini kongo wacho ga ni wango adundo wacho no wango duond ng'ato. Sama ng'ato wacho ga ni wango no nitiere gimomiyo wacho ga ni owango. Koro iyudo ka kongo nigi compound moro manie konkanyo en ga uric acid. Uric acid inyago winjo ga ni ng'ato no madho kongo makoro tiendene gi owinjo ga ka lit kata kelo tuoche moko mag tielo mag ang'oiko manyiso ni build up of uric acid osedhi mokelo shida accumulation mago. Koro gini kidhi kete kama owuok gi nini ineno kamano kelo shida mang'eny ahinya. To mano penjo maber ahinya nikech ok en kongo kende matinde nyithindo temo ni mondo pandi ni mondo tim kama. Iyudo ka gik mawacho kaka chavis gi ang'o iyudo heroin gi iyudo ka ng'ato en bamne kae motimo nadi emochuoyo ga nikech ong'eyo ni onge chieng' sama ibro in kaka janyuol ibro ga dhi mondo ing'e king'iyo lakini mer en mer nikech gini kodonje del pod obro miyo wa obet mang'owa kineno changes ma wawacho kuom nyathini kande kosechako beti behavior mare nini kineno signs go wuogi nyathino timane assessment mari nyathino mari at the end of the day nyathini ki suspect ni mano gimotimo nyaka ing'i kaka janyuol mondo ing'e ni nyathino ite konye nade kapok ochopo nikech nyathi mosechopo kuma timo machalo kamano mano en gino madhi kelo shida. Mara ariyo ng'ato penjo kanyo ni luoko nyathi gi nyasore mano ok tim maber. Nyathi ka nigi misol nyathi ka nigi tuo moro amora ka nyathino otero hospital donge ka en gi tuo mara wacho ga ni kaw iter ne jalony we daktari cha odhi oluok nyathino gi kongono nikech ong'eyo ni kongono biro konyo nyathino lakini kin kikaw nyathi matin ma pod ok ogini ni kaw ni linge kongo ni luoko godo ni tu en thieth mitimo gano ng'amo puonji ni mondo nyathini kaw itim ang'owa ka daktari owachoni ber. Daktari antiere kod penjo achiel ma bende owuok kwa Omosh Digaro embe ntiere kod penjo modwa chalo mana gi mar jawinjo wano ni bende en gima kare tiyo kod yadh nyaluo mawuok e bungu to gin kod kwiri manyalo miyo dhano hinyore kata wit ngimagi to ang'o momiyo kwerewa ne tiyo kod gito ne ok migi kibaji kata hinyogi e kindeno. Mano Omosh Digaro kokalo Facebook page en page laktar otudore mana kod nikech dere machon yudo ni luoko nyithindo kod gik makamago kwerewa kachiel kod dewa ne tiyo kod gik makamago e yore mag thieth ang'o momiyo tinde koka gikelo chandruok. Ruth gik mang'eny oselokre kendo iyudo ka kata mana behavior mag kwerewa kaka ne gitimo gik moko opogore. John ni kwado ng'ato to we makosa tinde tiwinjo kiwacho ni kichwado nyathi to miye trauma to timre kama gima timore en ni lony nosebiro donge to nikech wadwa ni wa embrace lony wawe
embrace lony konchiel to konchiel wadwa ni watimre nadi. Kako wacho noero kwerewa apani survival nitiere kaka generation ka generation onego bedni survive. Nikech survival instincts mag ne gitimo research maggi mane ging'e yedhegi mane ging'e ni yien ni ok onego bedni mulo, ok onego bedni ng'weyo, ok onego bedni timo ng'owa. Penjo manyalo penjo ni sani kata in Ruth ka wi maketi e bungu manyisi ni nyisa ni yadhni mae king'weyo ibro timi kama kata kitimri kama kata kiluokorigo manyiso ni lony manyasani dhano ose specialize e yedhe manyasani ema gisomo ema ging'eyo. Kwerewa nosomo yedhego ne ging'eyo to kanyal dispute ni mago gik mane timore e era kata generation mar kwerewa noero na wach ni jogo no kong'eyo gima ne timo ne ging'e gima ne gitimo to kendo ne tiyo to mano wa support to from that ema conventional medicine no bire nikech conventional medicine gi be ok olos gi okay inyalo los gi stima but giwuok e ang'owa e yien yende mag bungu kolos gi daktari okwamulo weche mag diagnosis okwamulo kacha ni ka gigo setimore to nego beni timo nang'o okwamulo weche mag thieth okwamulo weche mag relapse okwamulo weche mag gik ma ng'ato nego beni ng'eyo kotenore kod tiyo marach kod yedhe mag meroji adwa ni sing na e tipo ka akate Ramogi TV ka ni juma manyien thuolo machal kod ma inyalo duogo mondo mwamul mana bit mane waweyo ni kod kod kuonde mamoko ma samoro kwamulo to kapo nono mano bende nyalo bedo matek ibomiwa tarik mondo mibiduoge studio ka abro duogo mondo watiek nikech kendo kake wacho relapse no nego beni wawuoye nikech en gino mose asewinjo feedback gang'o osehinyo bendo oganda koto abro biro erokamano nyamiwa namba ni ponono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Levi 07 5 8 8 1 0 2 3 2 07 5 8 8 1 0 2 3 2 bende inyalo goyo 07 1 5 ochiko 3 7 3 5 3 0715 9373 53 erokamano nya daktari amor keda duoko ni erokamano makende watimo thieth ne jogo manigi shida machalo kamano erokamano Yiena mondo miagori tigi kanyo daktari wacho kata ni gino donjo mus koking'eyo no donjo omaki kendo kasi to kose kaso maber moro buodho nyalo bedo matek ne ji duto temo miyo chenro ni obedo kare erokamano makende iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masani kawa wacho ni ngima en mwandu